Safari rally to gin to giringo kamo lakini joma dhi kanye mang'eny ji dhi chiegni ji 10,000 ng'ato kawo mtoka more no dhi kuro kuonde mopogore skunde bende olor nyithi skul bende ni kuonde te un gi chenro mane mondo mi masira kik medre. Thank you so much. Ang'eyo ni Safari Rally the past 3 years asebedo kata mana official. The safety mar Safari Rally kaki wacho gin giringo kuonde ma designated to bende ase kata kawo interest ma ng'iyo kata geche gigo the safety aspect of them gin malo nikech kata materials miloso gigo from the engineering perspective ni malo sana to joma dhi koro what do we do? Openyo ni root cause analysis ere kama chandruok nitie. Chandruok wase ng'e malong'o mwase kuongo wayudo ni en kido kata behavior mane the leading cause makelo chandruok apaya behavior. Koro ang'o ma wanyalo timo kech wanyalo categorize gi behavior wang'iyo gi mechanical condition environmental kaka no wacho gicha. Koro ang'o ma dwa tim kwa seng'eyo gi kamano iwacho kuom ranyisi ji dhi Naivasha chenro mage mantiere mondo geng' masiche mag apaya ahinya ne joma dhi kuro. Wase loso plan kendo aparo ni Kenya ka to iringe wang'a yore gi iseneno ka watimo operations itimo mondo mi ong'uk jo manyalo ketho chike mag apaya. Manchielo gi manyalo paro ni kawuono chakre jumbe ma okadho 2 mokadho wasebedo kwatimo gimiluongo ni free clinic gi Matatu Owners Association. Kawuono ne gin Kisumo ma weg geche through SACCOs ikono ne kawuono ne gin Kisumu stage keluru gecheu to waoro inspectors wa magen TSA kendo ng'iyo ne ng'iyo gachi mana kaka timo medical camp ng'iyo ni ito wich bar moro mwaneno ka malaria moro ingo dhi hospital ma watimo nono wasebedo wachake the other week makungeni ka jo matatu kelo gechegi jo public service vehicles wang'iyo negi speed governor mari ok ni kare wiper mari ok ni kare tires magi are not okay they loki mago are part of the initiatives ma wasebedo kwatimo ndalo makoro holiday nyasi biro ni kecho oriwore wan gi Easter wan gi Safari Rally wan gi Ramadan bende dhi mbele koro gigo gore rude waseketo mikakati countrywide all the 47 counties makendo watimo operation tang'eyo seche moko jo Kenya wacho dugombo ni mondo waland negi ni akiny wabiro go duol kama kata ken suswa ting'eyo jo Kenya kawaida kata in king'eyo ni gin suswa donge kanyo koro kidhi tidhi mna ng'we ong'ongruok kopuk mos kikadho ni chaki chocho to kichaki kadho kanyo to chaki yuam here. So the point en niya watemo mondo mi wapuonj ji mondo mi kigibed mana niya ging'iyo ni to oji ni kure jo NTSA gi police ni kure to bed gima wang'iyo niya signage ondiko ni ka en 50 every center the traffic rule dwaro ni ok dhi beyond 50 the UN sani dwaro no bed 30 to koro jomoko te biro yudo kata ka en chiro ong'e ni ochopo Ntulele aka en odwoke kech ong'e ni samoro polisi ni kokadho kanyo kata koro no winjiro bed 60 to chiko 90 so the point en niya nyaka wapuonj jowa mondo mi kik wabed mana ni ka ing'iyowa ka waluwo chik to waluwo chik kinde duto adieri ma watimo sani 47 counties waseketo mikakati makata adhi lead operation yo bathe kucha okada wacho ni kaji adhi lead operation yo kuro mondo mi waluru chike mag apaya mondo mi ngima wabedi kaka no wacho kata kaka owadwa chano wacho ka gari ringo at 80 km/h gi gari maringo 120 km/h from mathematics gari maringo 120 km/h kotima jali cha bedo it is like 200%. Kore momi iyudo ka gechi ng'ato nyalo penje even from physics nang'o mi wawuoyo mana 80 km/h en gima wasego kwano mwayudo ni kanyo nitiere pogruok gi kiyombo kanyo kata kikadho kanyo. The point en niya wapuonjo jogewa
sani wadhi oro team madhi konyo ahinya kaka Naivasha mondo kel ratiro ya wang'ayo mondo mi omed puonjo ji timo sensitization mondo ji kik ring ng'we aere titi. Sikunde be wapuonjo ga wa collaborate gi nyithind sikunde wadhi ga primary schools wapuonjo nyithindo wan ka gi jo Equity gini and all that mondo mi wapuonj nyithindo bende code code of practice mondo ging'e kaka ing'ado wang'ayore. SACCOs bende wapuonjo kendo nyocha kane wan ka bende wakono ni jo SACCOs bende come together, they approach us mondo wadhi watim negi sensitization kaka mag derepe manembni duto japiko kaeto wamiyogi kata mna reflective jackets, helmet mondo mi wa improve safety on roads. Okay, owuor ka koro watieko